Tarik apar kod auchiel nyakorom gajuang dwe mar ariyo gana ariyo prariyo kod auchiel machiegni ahinya chenro en ramany piny en wuok tich mageno mara en riyo makare waikoni weche manyien ka bende paro mopogore opogore medo nyuolore kotenre kod monj manoneno Kitengela kamano timie romo motelo gi senta ma Nairobi Edwin Sifuna kama nyaka sani nyakorom gajuang ng'at achiel oseyangi ni owito ngimane. Wamiler kaka nobedo ka bende wamanyo weche mamoko kaeto bang'e nobed gi twak gi Tom Odongo ma en jakom Luo Council of Elders Nairobi wadhi ng'iyo riwruok mar oganda Luo kaachiel gi dongruok mag weche mag siasa. Ere kama oganda Luo chung'e nyakorom gajuang e kinde makoro kwano mag siasa gore pacho ka nyaka counties magwa duto chenro mar ramany piny go kodwa mbaka lai en 2-6 nono wanti live Facebook Ramogi TV KE mbui mar X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi thuond weche. Ng'ato achiel oyangi ni nyonegi gi risasi e tulo manyo mochero mar siasa motelne gi kweth mar Senator Edwin Sifuna. Nyathi moro achiel nyocha otho kaendi odhi gi bag te moto mwayiko modhielo. Ka siasa biro samoro ni pesa oseketa 88,000 samoro 100,000 madaraja to koro kare ng'ama chamo gigi. Jopiny e gweng' mar Mwanjo e Kasipul koro ramo gero lalo makalo ya aora Migosi ma osekwamo higni mathoth. Ne wadwaro ni mondo wachak some industries moko ka modhiang' wanyalo yang'o ka recho wanyalo dang'o ka koko watere oko. Ji biro kanyo to gimine gold to gidhi to gima giwenwa kaka community ok pok waneno. Jopiny manyatike ywak ne sirikal mondo ti kod mwandu mathoth e alworano e tieko dhier masani okwakogi. Machiegni nyakorom gajuang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Ndala achiel bang' tulo much hero mar siasa manyo bage Kitengela gi kweth mar Senator Edwin Sifuna ng'at achiel oyangi ni nyowito ngimane e yor lisasi. Vincent Oyaro nyochwal ringre kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home bang' masirano manyoro hoju keseche mag odhiambo. Jogo makana choganda ywak ne obila wi masirano ka familia mare bende ywago ratiro wadhi miler mara sigano nyakorom gajuang seche macho kende koyaka kuma chele ni kweth maketo serikal tesre kotene kodo gai ma DCP Rigathi Gachagua ko jatend Wiper Kalonzo Musyoka okoni gi geto riwore kod kweth ODM Masira Edwin Sifuna kod Babu Owino. Gachagua kod Kalonzo bende okone gai mar obila Douglas Kanja kod Murkomen ne gidhi bago ne ging'anyo tich abich kaok gichiwo duoko mar mako bila manorocho rombgi e kanisa dwe mokalo. Wata nyabaga ntiere kod ler mathoth. Negi yiero mar bedo welo moko duong' e log tich mar obila Nairobi mar yudo lipote wi monj mosebed ka imonjo godo kweth maketo piny owacho tesre e kuonde alam e kaka mane onene kaunti ma Nyandarua ka emane giwuok tung' mosuo kod ogai mar obila Douglas Kanja magikoni nopondonegi kendo remiyo giduoko. Maajabu ni kwamba yeye na timu yake hatukuwapata. Nadhani vizuri kusema kwa sababu ukiondoka bila taarifa ni kwamba ameepa. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapa Jogoo House tukiandamana na wananchi 1,100 ndio ujibu. Kwethno koni kaluwore kod kaka jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen, jagoro mongirore migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omollo, to kod ogai mar obila Douglas Kanja tayo godo migawo mar obila kod Dagoko gibiro bago ng'anyo mapek tich abich mar jumane koponi Kanja okomiyo gi duoko mar ka osemako obila mane omonjogi e kanisa Nyandarua. IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia lakini you cannot hide from accountability. So IG Kanja will be back on Friday and will come. We'll have a conversation because you must tell the people of Kenya if you have lost control of the National Police Service. If Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo have taken over police operations, then you have no business being in office. DCP Rigathi Gachagua, nyawadgi mar Wiper Kalonzo Musyoka, to kod Eugene Wamalwa mar DAP-K, okonisa ni koro gigeto riwruok mar ODM, motelnegi kod Sifuna kanyakla kod Babu Owino, to kod James Orengo, motelo ne yiero maduong'. Huyu Kasongo
tukiunganisha wale watu hawataki yeye. Hii ODM yote imeenda iko one term. Sisi yote tuko one term. Bang'e romo mag siasa go ne obedo kod ng'ikruok bang' iro malungo wang' ne odir kendo keyogi e karo ala ma Nyamakima e chuny boma ma Nairobi. Kweth maketo sirkal tesro kod gino mag ng'anyo mapek chieng' tich abich mar neno ni gai mar obila okawo okang' ne obila mane orocho ratich oganda kendo ma obed ranyisi kanyakla kod puonj e jok machano rocho ratich oganda pacho ka. Walter Nyabaga, Mogi TV, Nairobi. Duol mochung' ne puodho lai mag somo e pacho ka KICD ochano chwalo buge e okang' mar ariyo e skunde. Chenro makoro ibiro biro bang' jopuonjre mag grade mar 10 loko lai mag somo kaachiel gi skunde. E twak mobaye ko jata tije mar duolno Professor Charles Ong'ondo okoni nyaka sani gisechwalo 70% mag buge mag grade mar 10 makmana ni lokruok dhi bedo kaluwore ni jopuonjre mathoth owilo lai mag somo. Skunde moko jopuonjre odhiye mathoth ka moko to odong' nono kata bed ni buge ne ochwal negi. Yuto Mondi ntiere kod ler mathoth. Dwe achiel bang' jopuonjre mag grade mar 10 donjo e skunde mag senior sekondar, migao mar somo kokalo kuom duol maloso kendo puodho lai mag somo e pacho ka KICD pod temo manyo kaka japuonjre yudo buk makare ne kit somo ma oyiero. E twak ma jata tije mar KICD Professor Charles Ong'ondo bedogo kod jofwambo yango ni bedo ni jopuonjre mathoth loko lai mar somo kod skunde magisome beto rocho ikruok manyicha gisechano mar chwalo buge ma owinjore e skul ka skul, kendo nyaka sani moko kuom jopuonjre pok oyudo buge ma owinjore kaluwore kod lokruok makama. Ong'ondo kata kamano koni gichako okang' mar ariyo ka gitiyo machiegni kod jopuonj madongo kaachiel gi directors mag somo e kaunti ka kaunti mar chwalo buge kaluwore gi lokruok mobedo, chenro magichano tieko giko dwe mar 3 higani. We have students who have changed their pathways. So what the institute is doing now is we are creating a link that all the principals will have access to so that they can now give us their final admission status, including the numbers of learners in particular pathways and particular subjects. Once we get those firm numbers, then with the permission of the Cabinet Secretary for Education and the Principal Secretary, State Department of Basic Education, we shall get into a second round of distribution. I believe that this should end towards end of March, depending on how fast we get this information from principals. Bende okoni nyaka sani gisechwalo 70% mag buge, kendo lokruoge gi okowinjo duok somo piny e skul mora amora e pacho ka. As at the 13th of February, that is Friday last week, we have distributed 70% of the textbooks for grade 10. So I want to believe that every school in this country that you go to today will be able to tell you that they have received most of the textbooks. Kaka yo mar keto jopuonj nyime, okoni buge mag grade mar 11 kod 12 wang' ni dhi chwal chon kapok jopuonjre odonje skul. Books for grade 11 are ready. They have been evaluated. The publishers submitted their final bids. About 36 publishers participated. They are going to be evaluated in terms of the final bids. This will be awarded, and we hope to distribute them in the 3rd term of this year. By the way, even curriculum designs for grade 12 are ready. They have been uploaded on the KICD website, and publishers are already referring to them for production of manuscripts. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopenya gweng ma Ramwanjo location ma Kodera South e ward ma West Kasipul County ma Homa Bay owuok ko maloso lalo makaluo e aora Migosi matudo gweng no kod gweng maloa Kamidigo ma ose digo chenro mag wuoth kod dongruok e kor gwenge makono. Jafomar Wali Abich nigiler koya county ma Homa Bay. Penya gweng mar Ramwanjo ward ma West Kasipul ka chudu bura ma Kasipul wachni kumigni mathoth giseneno pek mar wuoth ka gikalo aora ma Migosi kalore gi onge mar olalo matudo gweng no kod gweng maloa Kamidigo olalo ma bende keto ngimagi andaki anyatwe kinde ma aora no opong
kalore gi pek ma gisebedo ka gineno. Jogweng'go koro ne wuok oko kendgi mar loso lalo ka gitiyo kod yiende ma koro ginyalo tiyogo ka gikalo lalono, ka jogweng'go ka otelnegi kod Joseph Okombo wacho ni chenro mag wuoth ka aorano opong'o ok yot kata matin, kendo kata manyo chenro mopogore e ofise mag sirikal bedo negi matek e kinde ma koth chwe. Jomoko dak loka cha to jomoko dak loka koni. Ka koro wan gi liel loka koni kata chandruok mantie koni, ka pi opong' to koro achung' magi e dho wath kanyo tang'iyo tadoka. Area ma wantie ni en area miluongo ni Mwanjo, to wan kamidigo loa. Puothe madongo ni koni to gin mana loka cha. Ka pi opong' to wuon puodho ng'iyo ang'iya puothe gi loka cha ok nyal dhiye. Achako wuotho wach daraja kan jagni 35 nyaka kawuono. Koro kasero biro, samoro ni pesa oseketa 88,000, samoro 100,000 ma daraja, to koro kare ng'ama chamo gigi. Jopinygo wacho ni kata mana nyithindgi masomo e skul primar ma Magungu neno matek e kinde mag kalo aorano, kendo kata japuonjre achiel ne pi oyuero mowito ngimane e kinde manotemo kalo aorano kodok pacho, kendo kata manyo chenro mag thieth e osiptal mag Odagulu ok ginyal dhi e yo mayot e kinde mag koth. Chiro Magungu ok wanyal dhi, nyithindo dhi sikul Magungu ok wanyal dhi, dhano alo kacha dhi osiptal Godagulu okaka wanyalo dhi ne onge nikech ne wan gi pek. Jo community mar Mwanjo emomiyo ne watimo tijni. Nyithindwa somo loka Magungu, nyathi moro achiel nyocha otho kaendi, odhi gi bag te motho mwayiko modhi e lo. Jopinygo wacho ni ok ginyal ling kaka jogweng' to gisehinyore, gino manomiyo koro giwuok oko maloso lalono kane gikwayo jotendgi makono mondo oyie oresgi. Nochunowa mondo wang'i yo moro amora manade mondo jopiny oyud kaka nyalo kalo ka koni kadhi loka kocha. Nyaka watudre nikech wan gweng'wa ka en gweng' ma dhako, gweng' manigi pi maber, man gik mang'eny kabisa. Omiyo kaka waloso ginene yiendegi ok aluong ni daraja nikech mok daraja. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Dakika en 11 nyakurom gajwang' bang' sa chiel midhiambo chendo en rameny piny. Erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV kapok okawo yo mokwongo. Nasingo goyo kod mbaka winji anya to pacho kotenre gi weche gi nyakurom gajwang'. Opia jachmo wacho ni entie Kisumu en kanyo gi minode ma Brighton gi wacho ni girwako wach matero buge e skunde. Umasha Drak wacho ni entiere Kanyamedha Kisumu. Lazaro Kelo wacho ni entie kodwa kata kamano wacho ni ok wang'eyo ni piny ochomo kanye. Eno bende Onyango senior driver Jasiruti wacho ni entiere kodwa e chendo kowuok Gada Village Awendo sub county. Sirikal otiyo maber kuom chwalo buge schools mondo nyithind CBCE oyud somo heyo makare CBE. Kaeto Jako Gelo this wacho kanyo ni entie Kogelo Paporiang twist weche gichopo ne heyo makare kata kamano wacho ni gimalit ne en pod jo Kenya wito ngimagi e yor siasa. Ratiro mar kijana mano wito ngimane owinjo bed ni yudre. Newton Onjez wacho ni Hose obila kuom ne bayo hiro malungo wang' sirikal tiyo marach to katiba oyie luongo chokruok mokwe kaka ne mano mantie Kitengela. Jako Sekogola wacho ni entiere Wangchieng ward Homabay County amoyane weche geyo makare. Aini Owuor wacho ni entiere kodwa e chenro gin kanyo goya moto wacho ni gineno weche geyo makare ahinya Konemus. Kaeto be aneno kanyo ote mar Frank Machonne wacho ni kweth makwado sirikal sani githo pi giseluor to yiero podi. Wacho ni idwa yomb gi sidang' gi jatend piny Kenya William Ruto kata wacho ni broad based arrangements nyale. Oyo matin ma en rameny piny kikidhi mabor. Some dreams don't live in headlines. They live in hands that refuse to stop. Every thread, every try, a quiet hope stitched in. Sometimes it just takes us back. One moment that turns waiting into beginning.
They just need a little help to shine. Zenka. The financial spark igniting your dreams. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. Wen kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kare nango marach gi pari? Biwadhi wane, pari, ang'o marach kodi? Chal ka gimibuok, bende in kare adier? Ang'eyo ni pache chandore nikech wach mar Vashal Ginit. Ne wach ang'eyo wi wachni. In yie koda koso kidwara? An nang'eyo, yes! Nan gadier ni biro yie gi wachna. Ere kaka biro wacho ne wach Rakesh? Mana nikech Rakesh en oromo gi accident marach ahinya. To donge sani en opek? Kaka sani en ochalni, an ok adamie midhiero moro. Machiegni kendo nyakorom gajwang' chenro endamany piny warango ni sigana mane wasingo ni wakelo ni makare ndala chiel bang' tulo muoch hero mar siasa manyo bae Kitengela gi kweth mar Senator Edwin Sifuna ng'ata chielo yangi ni nyo wito ngimane e yor lisa si Vincent Oyaro nyo chwal ringre e karkano ringre ma Nairobi Funeral Home bang' masirano manyoro no juke seche mag midhiambo. Jogenda joganda ywak ne obila e masirano ka familia mare bende ywago ratiro margi. Kardak Makitengela oyudore rameny kendo kamati nende en tulo manyo muoche kinde romb siasa manyo bagi alorano kendo ma okelo tho mar ng'ata chiel. Jago marawera manyinge Vincent Oyaro majahigni 28 kendo wuon nyathi achiel emanyo wito ngimane ka okale lisasi manyo bai kinde no. Nikapigiwa simu na rafiki ya bwanangu akaniambia bwanangu amepigwa risasi akivuka barabara kutoka kazi. Akikumuuliza akaniambia jamuona ndiye anaenda kumuona. Kufika leo ikabidi tumtafute kwa mochari iko karibu Kitengela hatukumpata. Ikabidi tukuje mochari tukaconfirm tukampata. Tumpata amepigwa risasi kwa jicho imetokea nyuma. Bana polisi, hakuna polisi anakuja kuchukua mwili. Ndio tukaambiana kama vijana mwili ichukuliwe ipeleke kwa barabara. Ne walimo Kitengela kendo mar neno karmasira manyonege Vincent dukni maka kata kamano oyaw kendo chenro dhi nyime kaka pile. Report yango ni Vincent nyogo lisasi kar saa 11 odhiambo mabang'e to simu ne odonjo ne minode. Osiepe Vincent lero chal mar wach motelo ne tho mar jagono. Huyo mzaka uliza kama wanaweza tubebea mwili wapeleke tu basi pumzike juu ashakufa. Tulijibiwa kwamba tuongoje vijana watulie ndio watabeba. Joked ne ratich oganda to oseoduol mar IPOA magiwacho ni osenyiso nyawo e tijgi kata odoko ni nonro nyiso ga obila makelo masira makamago. We are asking the Inspector General of Police, we are tired of your statements that every time a young man is killed you keep on claiming that we await postmortems and after postmortems we will arrest. Bende giseo gai mar obila ni ose mana bedo kaoling kamonj timore e romo mag siasa. Bang' familia mar yango ringre e karkano ringre ma Nairobi Funeral Home ne gidok kende tesendo bila ma Kitengela kanyakla kodo kinde magi mar goyo report kendo kairito nonro mar biro. Chenro mag wuodhe mag ndeke
ne obedo gi ng'ikruok e paw ndege ma Jomo Kenyatta International Airport bang' jotije pewe ndeke chako ng'anyo margi. Jotijego ne odagi dok e tich kata doko ni doho nyo chungo ng'anyo makamano. Giywak ni winjruok mane giketo gi tend paw ndeke pok ochop kare. Ng'anyono ne okelo digni mar chenro mag wuodhe ka ndeke ne okwame apap. Kembe kaka Kenya Airways kod mamoko ne oyudo lal kaluwore gi ng'anyo makamano. These are still the initial stages of our strike action, because in the coming hours we will be asking Kenya Airports Authority employees to join the strike. And this has even, the situation has been made worse by the decision to deploy the GSU, the police officers at the airport. As we speak, we have the GSU officers manning the entry points and the exit points at JKIA. And because of that, we are immediately withdrawing all employees on duty now, all KA employees. We are asking them to leave and to go home. We are equally asking employees who are expected to report duty in the evening from KQ, from KAA, from Swissport, and all other ground handling companies not to report to duty. Jodak gwenge mag Nyatike ywak ni thoth mwandu mayudre gwengego ma oting'o rech kod mula. Konyo mana ji mathoth mawuok oko mar sub-county no. Akoro gidwaro mondo mi piny owacho keto okenge mag neno ni mwandugo konyogi. Jafamara Jojuma nigi ler koa e kaunti ya Migori. E kinde romo ma jokanyo ma jodak e wuodno ma Got Kachola e sub-county ma Nyatike modak e boma Migori. Romo bende no yuore kod Lawi Jaoko, obende achiel kuom jogo eko mosewuok oko mar nyiso dwaro margi e laro kom ma joburu ma Nyatike. Jodagi ma Nyatike wacho ni mwandu mathoth ma oting'o rech mawuok e nam Lolwe kod kata mula thoth gi konyo man oganda mawuok oko mar sub-county ma Nyatike. Dhuge mang'eny wuok oko, itero gi pinje moko, iyang'o gi kuro, gikonyo joma ne kono. Wan kaka jo-Nyatike wadong' ma kata kaka wanyalo timo mago onge. Ne wagombo kata ne wadiscuss kama. Ne wadwaro ni mondo wachaki some industries moko ka, modhiang' wanyalo yang'o ka, recho wanyalo dang'o ka, koka watere oko. Sama itimo mano, biro yudo ka job opportunities ma jowa samoro ywago ni onge. Thoth jowa ibiro ndike e farms go kata factories matimo mago. Wan gi gold Nyatike kama for years and years. To kwane benefits ma jo-Nyatike ma kanyo nigo. Jibiro kanyo to gimine gold to gidhi to gima giwenwa kaka community ok pok waneno. Ok wane ka gigero school kata ka gi improve roads. Giwadire mar piny owacho e gero gige machalo kaka kembe manyalo baro rech, keto kuonde mag kano rech kod mamoko manyalo chugo tije ne oganda osemiyo gin kaka jodak ok gine ber malong'o mawuok kuom mwandugi ma ode gwengego. Wan gi resources but we lack management mondo mi resources gi ogi kuom japiny ma kawaida mondo okonyre. Kako se mention ka wan gi fishing, watimo farming, michele sani ni Nyatike, watimo mining and others, sand harvesting, but gigi ok nya konyo mwananchi wa kawaida kech onge ng'ama tete anegi malo kucho. Onge mar arita makare nam Lolwe kod sand ma jolupo yudo ka hukuma pisas mawuok e piny Bama Tanzania kaachiel kod Uganda gin moko midhieche ma bende giwacho ni osemiyo Uganda ok nyal yudo ber ka wuok e nam Lolwe. Koro chuno ni nyaka wabiwa engage gi fishermen mondo wang'e ni to what is it about fishing gears. Then e dir nam kucho ka gidhi jowa pod imako gi jo Uganda gi jo Tanzania. To ng'ato lwar nam kucho ji tho athoya, simply wanyalo miyo gi jackets ma biro ma koro gi float. The jacket can only keep you alive for some time. Nyaka wabed gi search and rescue infrastructure mabiro konyo jo-Nyatike ka gidhi lupo. Kada bed ni mondo mathoth yudore e gwengego mag Nyatike, jodagi ma Nyatike wacho ni gintiere koda peini maricho ma bende koro miyo gibedo kod pek kata timo ohala ka dwaro margi en mondo koro piny owacho koro resgi. Wa brainstorm mang'e ni ang'o ma wanyalo timo mondo kony jo-Nyatike ma kwa mako rech for example to wabedo gi rech manyalo chopo e chiro kapok gikethore. Mano biro dwaro refrigeration facilities. Ok Nyatike kuonde te nigi sitima to wabiro dwaro power mondo wabed gi refrigeration. Koro ne wa strategy ni to ere kaka gini
some of this money can go back to help the communities. Kaluwore kod oro ma kinde ka kinde, jodagi Manyatike e kind romo margi bende dwaro mondo koro piny owacho koro med kunyo yewni, bende koro nyalo miyogi pige ma ginyalo tiyo godo e chenrogo mag pur. Nyatike wapuro gik mopogore opogore, to en rain fed, en wapuro mana ka koth ochwe. To wadwaro yo moro ma ji nyalo puro kata ka koth onge. Sani opon nyoro jupuro to pon otho nikech koth onge. So we want a way ma ji nyalo timo go irrigation, dams mano bedo built nyalo bedo inyalo los kendo mosetwo mondo wang'e ane kaka Nyatike nyalo konyore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Klab mar Gor Mahia oloro dira mokalo ka gintiere e thuolo mokwongo e lig maduong' mar adhula pacho ka FKF Premier League. Kogalo mano chulo kuoro kendo pado bila ma IPS Bomet gonde 2-1 nyoro Kericho negi points 43 points 6 nyime FC Leopards. Joloch season mokalo Police FC osebedo kathembo e lig to klab mar Ulinzi wukamodhi kod ginyoro. Tugo mana orumo gol 1-1. Police FC omako thuolo mar 9 gi points 30, thuolo mar 16 gi 17 omako gi klab mar Kariobangi Sharks gi Bidco e kinde ma Sofapaka oramoni thuolo mogik nyaka gimak motegno motelo ne round mar 21 mag tukegi ma ochane odira mabiro. Telena ile tandani ko Telena Ching alipiga mwenyewe moja kwa moja mpaka kwenye kamba kule. Mwanajeshi awezi akatambiwa kwake. Pasi imefika Ondimo kwake Edward Omondi. Sasa Ondimo Jora mag tuke mag rugby noyudo mor miwuoro giko odira mokale lap ma Nyayo kaluwore kod ilo manokel kod tielo mokwongo mar tuke mag HSBC 7th Division mar 2 matugo pacho kae. Tim maduong' mar jomachuo ma pacho ka Kenya Shujaz notimo maber bang' loyo tuke 4 ewi tuke 5 kendo kelo mor motamre gi ne johera mag tukego ma pacho kae. Tuke mag joamine tim maduong' mar Kenya Lionesses no kodhi maber tukego ka luwore kod chako mos margi manomiyo logi e tuke 4 ewi tuke 5. Timbe ariyogo koro dhi krene tielo mar 2 mar tukego ma idhi bagi boma Montevideo e piny mar Uruguay chakre tarik 21 nyaka 22 mar dwe mar adek higani. Playing in front of our fans, it's a good thing. We drive our energy off our fans, and that's an advantage to us. And thanks to them, and we hope at the end of the day, we'll make them proud. We have lost conversion. Too bad for us. We'll go back to the drawing board. Yes, there's pressure, especially at home. We really wanted to show our fans and appreciate them for coming here. But still, the game is still on. We are not going to give up. Wakayo machielo nyakorom gajwang' chenro pod en rameny piny Leonard Hayungo Yoko wachono wuoro tho mar Raila wadoke sirikand Uganda. Judith Tarariu wachoni Tim Sifuna wachoni entie Nakuru. Andrew Ogwela wacho kanyo ni chal kagima Uhuru emoketho ODM mano Andrew kantiela Kishogio. Otieno Alfred wachoni winjo Ramogi TV yo makare kaeto Odira Mak Odongo bende wacho kanyo ni entiere Homabay wachoni en Tim Sifuna. Eno Silas Odhiambo wacho kanyo no winjo yo makare entie Kisii rokamana ahinya kaeto bende Mwalimu Faith Mzomo wacho seche moko to polise dwaga tiyo gi teko e yo marach. Nyasi majioba ogikweto risasi wuok e nang'o wacho kanyo ni to kuonde ma jo Kenya ywak go konyruok mar arita kwe dakine twang' nanga polise gi wang'i.
Haya, wayo matin. Wadu okotwak marwa Nyakorom Gajwang hasingo nini kanyo. Wadhi bedo kod wendowa mabendo chopo studio ka odhiambo makawuono mar goyo mbaka ewi achiel mar oganda Luo, wechego mag siasa, wechego mag telo, kaachiel kod wechego mag dongruok. Wadhi bedo gi Tom Odongo ma en jakom Luo Council of Elders County ma Nairobi. Waduogo gi twak makamano kikidhi aboro bedo gi Belinda Philips man jaloko marwa. Waduogo gi chenro mar Amany Piny kidhi mar ariyo. Chakre dho nam lulwe nyaka enderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Chiemo oken mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chak. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakorom Gajwang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakorom Gajwang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen Nyakorom Gajwang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakorom Gajwang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni Yawa. Dreams don't fade. They just need a little help to shine. Zenka, the financial spark igniting your dreams. Machiegni kendo Nyakorom Gajwang wadonje kidieny mar ariyo mar chenro mar Amany Piny singo ni twak kod Tom Odongo en achiel kuom jokanyo mag Luo Council of Elders, en jakom ma Luo Council of Elders bade ma Nairobi. Wasano ka penjo penjre mathoth Nyakorom Gajwang ni oganda Luo chom kanye
Samoro bende chalni lai manokwongo miyo oganda bang' nindo mar Ogai Raila Odinga nitie jok ma ok luwe malong'o, jomoko bende ono nitie kuma jobed ni giluwo. Wadwa ng'eyo ni wachomo kanyakla mojwang' kaka oganda, kama bende wadhi teno gi dongruok e gwengewa ma Kaluo. Machiegni ahinya jaduong' Odongo Musa Nyikwara Mogajwang'. Erokamano ahinya Nyikwara Mogajwang' kamoro amora duto ma untie. Wamor kendo Nyasaye omiyowa ngima, omiyo warwako wetwak ma wadabedo godo ni kwang'iyo pinywa mar Luo to chalo nade gi sani. Erokamano. Erokamano ya kuom loso kinde bende Musa ahinya kuom wito mama. Ng'eyo ni kokane ikale matek in bende, kata kamano en chenro mag Nyasaye. Waseneno ka gin dweche moko adek nyaka ne Ogai Raila Odinga wewa. King'iyo igo picha Kaluo. Wan nade? Nyaka nyo Raila Odinga tho dweche adek wan marach. Kech Raila no tho mowe ka gimoro amora obagni. Nyo ok ji ong'e thone, nyo tho e sama nyo ji Luo ok nyo nigi paro moro no nyalo tho. Koro yudowa kanyo waonge ikruok moro amora. Koro tho Raila to pod obago piny nyaka kata sama wawuoyeni. Gik moko pod onge kama oseriere. Omiyo obagowa kaka oganda Luo. Sani king'iyo weche mag siasa, wantiere gi duol ma joluo osebedo ga kawuoyo godo are chon, kendo winjo ka thoth rombe mag siasa moganda thoro bedo godo, iwacho ni joluo wabeduru kanyakla, wariwre uru, wawuo uru kanyakla, wawuog dala achiel. To machal ka ntiere kuonde ma ok odonje maber. Dipo ni ntiere kaka joluo kidek barore? Yes, kaluwore gi gik matimore sani, to pod barruok to podi. Kech baro piny Luo no bende ok oyot. En gima jachien osedhawo godo kabisa e riwruok kaka oganda Luo. Lakini gima timore gi sani en buok moro manyo bedo. Mana kaka ji wache sani kiwinjo kaka joluo go mbaka ni ng'ow marang'ongo kogore piny to gik moko kete, winje ke, thuonde mantiere, ogwenge modak e ng'ow go te, ogwe ringo. But weg dala gin giringo to giduogo. Winy moko nitie maringa to kapo ni ng'ow no pod nitiere kochako loth to giduogo. Mano e gima timore kod siasa wa marwa ma kata gik matimore e piny Luowa. King'i mamos tineno ok kata siasa kende. Gino timore en kamoro amora nitiere sida. Nikech Raila nyo omakonwa piny te. Raila nyo omako gimoro amora, omako weche mag somo, omako weche mag riwruok kaka oganda, omako weche mag party, omako gimoro amora manyo wan godo e piny Luo. Koro koka nyo kaloni, owewa ka podi ok wan ne achiel. Lakini watemo wan kaka jodongo mag Luo, mang'iyo dongruok mar joluo, mang'iyo riwruok kaka oganda. Watemo kendo wan gadieri ni Luo pod ni achiel, kendo achiendwa no pod dhi bedo, wadhi nene mbele ka, odhi losore. Jaduong' Odongo, gin okenge mag mwinjo bed ni oganda kao, kata jotelo kao maneno ni gisembo oganda kendo ji odhi owuothe tuch achiel? Steps monego wakaw en mana miwinja wacho ni oganda wa mar Luo pok ne wapogore ga. Pogruok wa mar Luo no ok wabiyie. Omiyo kata jodongwa kotelnwa gi Ker Odong Iranda bende nyocho go duonde piny mowacho ni oganda wa obed piny mondo wang'i kuond ma richo nitiere mondo walosi. But gima nyo kelo gigi te nitiere, wadhi loso, wadhi riwore. An gadieri gi steps wasekawo. Waserado gi jodongwa ma jo kanisa. Nyocho wan gi jaduong' Bishop Ogonyo Ngede. Mwawuoye wechewa mag oganda, riwruok kaka oganda. Mano lame kabisa. Ne wan gi jaduong' Ker Odong Iranda. Ne wan gi jaduong' Oburu Odinga. Jodongo mawa ma koro waneno mbele ka. Mano wawuoyo ni riwruok ni to ok wanyal yiene jachien mondo kethi. Gik matindo matimore gi kik buogwa, kik miwa rikni wuok e achiendwa ni. But wang'iuru mana kaka pod waduogo bet piny. Jodongo sani nyaka koro wabed piny mondo wang'i kaka wakonyo nyithindwa ma bende chunygi neno ni jodongo nego wuog e lain.
Nitiere jomose bedo kaiwa kawacho ni jodongo dwa lala ahinya. Siya bende koni geno mondo winj duondgi motegno mondo winje ka bende giting'o duondgi giwuoyo weche moko matimore. Into jodongo dwa ling' ahinya, jodongo samoro tiyo godo mana kuonde ma ng'ato nitiere gi pache moro modwa berore kata modwa mondo losgo weche ma korka kore. Be ma adier? Mano miriambo. Mano miriambo kabisa. Gima timore ni kata ine dalau sama uchako lweny e oduka. Jaduong' okrikni. Owe go kitambangi winy ka jaduong' koro wacho ni ling'uru to oseng'eyo kama onego bed nochiwe gine mare. Sani jodongo pok owuok oko, mano to dang' ok ariambi. Lakini chenro no nitiere mar jodongo wuog oko mondo koro chiw duondgi. Koro pod uketo wang'e ka oganda dhi. Pod ok waketo, jodongo pod ng'iye ni to oringo kochomo kanye. Mondo ka giwacho wacho jaduong' biro wuoyo kako ker marwa. Obiro wuoyo ka koro gima owachono entiere gi teko. Sani pod ji ringo ma ng'ani ringo koni, ng'ani ringo koni, ng'ani ba wach ka, ng'ani ba wach ka. Kodonje to ok ong'e ni wachno dhi wachore nang'o. To sama jaduong' ang' chung' ka wuoyo to wacho to chiwo direction. Emomiyo wachno nitiere ma sani wadhi kode mbele. Anyisi ni warado gi bishops, jodongo nitiere kaka ilose. Ma wach wabiro wuoyo mbele ka kaka jodongo. Uromo gi bishop beto wach ma chando chuny oganda ahinya en telo kod siasa. Yes. Telo gi siasa biro gi dongruok mar oganda. Sani waneno ka nitiere oganda Luo kata mana e boma ma Nairobi. Ang'e ni en jakom mar Council of Elders County ma Nairobi. Nitiere oganda wa kata jotendwa mang'e ni nitiere omako telo ma Nairobi motegno ahinya. Wana kacha gi TJ Kajwang' Ruaraka, wantiere kacha gi Babu Owino Embakasi. Tiyudo ka chal ka gima gin e kweth mopogore opogore. Manyiso picha mane? Kamiwacho no ebe mane koro ber ipenja wach ma Nairobi. Nairobi ka weche gidhi mbele. Iluongo nying TJ Kajwang', wantiere gi Jalang'o, wantiere gi Oluoch Madhare, to wantiere gi Babu Owino Embakasi. Jowa gi te gin joluo. Kibira be wantiere gi Mr. Orero, Mwalimu. Jowa gi te wan gi chenro mar bet kodgi, ma bende nyoche wasebet. Wasebet kodgi piny te, ma wacho ni party marwa mar ODM en girwa. Luo wan gi gik moko adek e Kenya ka moriwowa kaka oganda. Mokwongo nyo en Baba Raila Amolo Odinga. Bas ne wantiere ka endi gi ODM party marwa mar joluo. Bas to wantiere ka endi ng'awa gi Gor Mahia. Gik moko adego kanyo ma juok luo nitiere. Koro Baba nyose dhi. Baba kodhi to wewa gi juogi ariyo, mar Gor Mahia to gi mar ODM. Wan kaka jodongo ok wadonje siasa ahinya. Lakini gir luo ma koro juokwa nitie. Owuoyo juogi en spirit. Juokwa nitiere gik moko ariyo gi. Manyaka riwwa kaka oganda luo. Mano onge story. Gor nyori oriwowa kaka joluo ma katibed jauda, katibed jakanye, to wan e gor ka. Baba nyo ka tho to wewa, kowewa gi jo uda, mondo wabed gimoro achiel. Ma otho kowewa e kwe mar broad-based government. Kanye mane Baba otho, kendo nyo wacho, antiere ka Baba wuoye lien Phoebe Asiyo. Kolero maber ni gibiro tiyo gi ker mantiere sani nyaka 2027, to kendo ginyalo dhi magikal kanyo. Sida ma wan godo sani Baba kanyo otho, to koro jomoko nitiere maneno ni chance mar Baba ni onego bed ni gikawe. To kawe ok en gima yot. Kanye ma koro wawuoye juogi, miwacho ni juok Ramogi Ajwang'. Juogi mar rito jopiny en ok ng'iewe gi pesa. Bende ok ji campaign ne. En gima Nyasaye keloni akele to lwar e wiyi, to ji neno anena kaka idongo. Omiyo wasewuoyo gi joluowa. Kata mana Babu Owino sani dwa chung' gavana. Wantiere gi Kidero, Evans Kidero bende dwa chung' gavana. Wabiro luongo gi kaka oganda luo. Dwa chung' gavana Nairobi. Nairobi ka, mago joma chung' Nairobi ka ma joluowa. Kidero chung', Babu Owino bende oselando ni chung'. Wan kaka koro jodongo, kaka mano koro responsibility mara kaka ogai mar joluo. Abiro hakikisha na manyo Babu Owino
ma bende en osiepna mabet kode piny kendo amany kidero bende wabed godo piny to wakawre wabede gi jodongwa waluong koro ker gi jodongwa madongo gi bishop mawachonu ka mondo wariwre gimoro achiel nikech Nairobi to koro wadware wang' wadware ma ka wadhi e besa to wambe wan gi girwa moro mwaketo mbele omiyo wan e achiel ng'wech maringore cha te en mana ng'wech moro mar ni ere kaka jaduong' nyalo telnwa bas jowa moko bende itiyogo mano gima nyo waseyudo jomage mitiyogo nitiere jowa moko mitiyogo ma temo keto agenda mag jomoko mondo ohinywa kaka jomage so jaduong' wuoyo gi ngech jaduong' wuoyo gi ngech weka ji ginene nikech king'iyo ng'wech maringore ma sani ringore manyomiyo nyathiwa tho Kitengela cha nyalo buogi nikech adier gima pod duokowa e ndara kaka oganda Luo to nyo wewa ka wanyo wasea e ndara an mawuoyo kodi ni wane joma ne dhi e ndara gi ng'wech manomaka diere Ruto must go nomakwa gi Babu Owino ne wan gi sel achiel gi Gaucho ma gima nakale an kaka Tom Odongo ok dagom ni nyathi ng'ato odog e ndara ni pod dhi ringe weche mag ang'owa mag maandamano kata mag siasa onego wadhi e siasa moro mamuol ma ji kuodhe wach to ineno kaka watim mane kama nyo Raila wewa Raila nyo wewa mowachono ne oganda Luo aweu an kodu kar ka nikech ang'e ber mantiere ka wawuothuru kanyakla kaka oganda Luo mondo wane ber mwadhi yude gini koro ber ni jomoko dwa ni mondo oyude mapiyo piyo kapok ochopo to wan to wadwa ni wadhi kode mos kaka baba nyocha owewa cha omiyo wan wakwayo oganda wa ma joluo wa sana sana ma Nairobi nyaka kata oko ni wawe wuok oko mar girwa ma wageno ma en wachwa mar Luo nagini jokanyana modwa en ot achiel wabed mana gaputwa moro mathin ma sama weche kethre to wawuoye but ka koro wada chako gore oko ma ng'ato wuok kada gore gi party leader ng'ato wuok kaja dwa gore gi Ker Odongi Randa ng'ato wuok dwa gore koda achiendwa no ema biro konyowa e sirikal masani nyo wadonje ma ok ne waloso sirikal nyo wadonje to wanene ber mwaseneno nyaka sama wuoyeni nitiere ber mwaseneno ma pok ne waneno ga e sirikande ka ang'o mamono wakoro mondo wambe wabed abeda yie ka makilose manyien to walose kaka oganda Luo mwadhi ka wan gimoro achiel wadhi e mesa ka wan gimoro achiel to wakwayo ni koro wang'e to wada lose kodi miwa nyiswa kaka wada tim koro nitiere oganda moro moseneno gini ma koro manyo jowa ing'eni jaluo en andhoga mar jaluo wadgi kata kama itie ni nyathiwa iyudo ka ng'at madwa hinyi en mana wadu mani kelo ni konyi ka ng'at madwa hinyi en ng'at mamani konyo ka okwamo kamoro en makoro ng'at machielo cha tiyo kode mondo otieki koro kik wayie oganda Luo mondo ng'ato ti kodwa mondo oyud ber ma wan berno en marwa mbele kae wan gi ber mbele ka to kaka waringo ni ka ok waduogo mwabed piny kaka oganda Luo to ok wadhi yude kaka onego bed ni wayude. Jaduong' Odongo, ang'o makelo pogruok e kinde mantiere oganda Luo ma neno ahero kaka iwacho ni en sirikal mane ok waloso to oganda Luo donje to iyudo ka kinde mantie joma chungo to puoyo kaka kuom thuolo mokwongo wantiere gi jakeno treasury CS kata jatend migawo mar omenda ma bende ya e piny Luo gane pok otimore nyaka nene iyudo ka gin gik ma iwacho gi to nitiere kweth mobedo tama kendo giwacho ni gin mago gine iwacho ni pod mwananchi wa kawaida pod gineno ka chandore kendo iyudo ka nitie bende oganda Luo ma pod chung' ataro mar wach ma kamae ang'o makelo ma siasa ni to mit to samoro goye tek kaka oganda Luo nikech wadwa ni wariw Luo ok wadagore kaka oganda lakini nitiere gima timore ka king'iyo siasa magore kae mos to jomago siasa matekni e yore moko kata mbele kocha ne gin kata ka jakom nyopod nitie nyopod gin e siasa no jakom otimo marach ere kaka jakom timo ma to wan wajoluo ma bende believe e jakom wan wang'ega ni jakom gima wacho ga inyalo pingo sani to mbele kocha konyo gima hinyo jowa gin ni gin ok ne giyudo lemoni
Mano tuo matuo wa Koro nitie kende. jok mane dware to nok. Mane dware tok ne giyude. Koro gino rach negi. Mano to gima timore kuom dhano. Kata in kanye dwaro samoro nyo nego beni terie position moro mamalo. To jogo twist e wile mana mathin to miyo ng'at manyo ntiere kata mane toki. Nyaka chandi. Malweny magowa jok maringo achach. Gin jok ma gin gi personal interest. Made bed ni gin momegi to kendo diko wan gi kwe malich. Labda mbadi ema samoro dikoro ni ndara. Nikech ok oyudo. Lakini nikech mbadi oyudo ng'at moro neno ni kama mbadi nitie no ok owinjore obedie. Mane lweny magowa ka kende. Onge gimoro personal interest. Ere ting' ma jok manoyudo kaka keteno nigo maneno ne giwuoyo gi jok mane ok oyudo samoro ringa taro kodgi mondo mi gikelo ganda kanyakla. Be gintie gima ginyalo timo? Mane kwayo mabe wakwayo pile. Kawuni penja ga sama ber. Ni jok moseyudo bende ok onego bed ni bane jowadgi weche. Nikech adier ka gidhi ka gimako microphone to ng'ato da wuoyo ne wadgi ma ming'iyo kama waneno gi TV ka. Owuoyo ne ng'ama nyoko oyudo cha adhwanja ma miyo ng'ano bedo gi rem mang'eny e chunye. Nikech gini nyo en hawi. Kama ng'ato nitiere no ng'ata nyalo bede. But koro en hawi mar oluarni ni mondo ibed kanyo. Ok onego bed ni gibawach. But anto wamor kako ganda luo gi kuonde mwayudogo. King'iyo wadwa Raymond Omolo. Leo mano yudo mar PS. Opio Wandai. Mbadi. Ng'ane PS Oluga. Wuod baba ni iluongo ni ng'a. Mantiere dine iluongo ni ja South Nyanza. Waneno kaka gitimonwa. Waneno kaka gikonyowa kaka oganda luo. Kata kapok ochopo kuoma. To nitie ng'at moro moseyudo kony kowuok e lwetgi. Ok ochuno ni nyaka gini chope odi korki neno kony. But waneno masani anya ntiere dala. Thurwa kano to nosebiro oyawe e gweng' machielo. But e gweng'wa to pok ochope. Lakini neno ka ntiere gik matimore stima wuotho sani losogi. Kowuok kuom Mbadi. PS Omolo gedo ne ji mond liete. Aneno nyakala echwa kanya yudo ka stages moko ger kanyo mondik ni PS Omolo ma nyithindo manyo koth goyo. Ochunge. To en owuok mana chowo mabei. Obiro time Kisumu. Omiyo ka ng'ato ni kamoro, douru mana chonge. Wekuru goye. Koro wakwayo gandawa ni matin manyo wayudo. Sirikal mane okulosa. Adier ma Nyasaye ne okwaloso. Ne okwago kura. But oyudo omiyo ole mariyo madongo. Bas omiyo wakendo nyithinde moko 3-4 ka. Wakone Nyasaye erokamano. Koro wan okwa oganda. An kaka an Tom Odongo mogai ma Nairobi. Oganda wadwa ni mondo obed kanyakla. E weche masani wachomo mar elections mabiro 2027 ni Ruto mano wewa e lwete gi jatendwa jaduong' jakom Raila Amolo Odinga ni wabeduru kode to ji obed piny kaka oganda kik jogi wuondwa jomoko wuondowa mano tadieri mantie mondo wamigi nafas no mondo gikel jogi to gigore kodwa to gine ma ging'eny e sirikal koro gidonje dierwa ka mondo wachal jok mar confused. Kuro ka ang' wadhi e table to yudo ka okel ji 5. Gimonego miwa kaka ng'at achiel. Koida poge ne ng'ane in kaw ma, ng'ane imbe wach ma, ng'ane ODM koro jo Uganda luo mane ni e ODM ni opogwa. Lweny man kae ok ni jogi ok dwar president. Jogi dwaro ni gimbede kamedhe wache weche party. To gimbede gibiro gin koro gin rebels bende gin gi ji. Lakini wan wakwayo ganda luo kaka kanyakla wa gibedo achiel nyaka ne chakre wan nonyuolwa mana kwa winjo ni joluo oherore ten hera mantiere adiere chunywa kik wayie mondo pogwa mondo wakos gima ber mantie mbele manyo baba wewa ni to mane kama koro jodongo donje ni kaka koro jodongo wuog oko mondo wuoge oganda kwa kao jo siasa wakao jo kanisa wakao ji duto te professionals to wabedo piny to wawacho ni mae yo koro wadhiure mit bura wawuo kako ganda mondo waluong ker to biyodwa kwa riwore to wach ni ker wan wadwaro ma gima
Sani koro gigo buru Odinga ni nyocha owacho ni ok dwar gimoro. Ng'ato kobiro dala ujawa kata nyako kobi kisere to monji e dala ok expect no biro. To nyaki wuondri. Nyo ng'ane obiro limowa jalup ker. Ok wanyal wacho wach machwanya to wadwaro gimoro mondo podnwa nikech nyaka lwete bende kale gigi. Omiyo jaduong nyo wacho ni wan komino ok wadwar. Mondo wayud gik moko mantiere manyo wuothogo. Kigwe kapok gigi neno. Dong gigo dhi te. But dwaro to wadwaro nikech wang' ni walose ka wan kanyakla. Nyaka wambo dwar mana lemo moko madongo dongo e iye ka. Dipo ni nitie joma paro ni wache no wache chon ahinya. Nodwa wuok chon koso mae sa. Owache kaluwore gi gima ne nitiere sechego. Thurwa diere moko nwakunyo ga rech. To nitiere rech miluongo ni wi rech. En rech maduong' en oko ringi, en ong'ielore ni. Tiwacho ga ni kokalo to kikibete. Nwatong'o ga rech chon. Sani akia kata kitong'o gi. Kitong'e ni pap. To rech dhi lal te. Nikech en wi rech. Enemo omiyo joka yo. Koro sami tong'e migole no. Scared. Ibuogo rech. Lakini kiweye mokalo modhi. Koro rech katibeto to gibira nikech giluwo jatendgi. Emomiyo koro ok wanyago wi rech azin. Jatelo nyo bire gweng'wa to nyo biro gi gik mabeyo manyo kelonwa. Mbele joluowa. Nyaka nyo jaduong' wuok kamacha mar sero gik mabeyo. Koro nyaka nyo wacha mondo okelne mayo. Lakini chunywa maiye to wadwaro gino. Tie kinde manoneno ka jatend piny Kenya William Ruto ochako dok masawa. Kendo noyudo ka ne tie gwandruok mane nitiere duond bura mar ODM kata kamano ok luwo kende to duond bura mar ODM. To joluo nowinjo ka gima mamoko noduogo wacho ni diponi watemo sungore wacho ni nyako kidwaro to kuongi wuondri matin. Diponi nowinjo bed ni jatelo nodhi kocha nikech nongo wang'e to neno ka pogruok moro chal ka gima neno ka. Ere pachi wachne. Diponi mae gima nomiyo dhi tang'o mowinjo bed ni oganda watimo maneno ni picha makama ok gichiwo kendo ne jatend piny. Jatend piny ka iwinjo wachno maber, joka noluonge. Joka nobed piny ging'iyo magiyudo ni bedo gi mabor gi sirikal ma nomanyo ni hinyogi. Koro giluongo yene mane giluongo ker mar piny. Ne giluongo president mondo gidhi gigogo mbaka. Mondo ging'i kaka ginyalo golo jatelo kuomwa kaka oganda mar Luo. Mane gima timore kata sama wuoye kodi ni. Ng'wech maringore sani mang'eny kamora mora gi. Ogiringore nikech jo kaka neno ni kawa wabede achiel to teko gi dhi dok piny kata jatelo president ok dhi tiyo ok dhi dwaro gi. Wane ma kawan kod jatelo to watamo gi donje. Mane gima nodhi mane winjo kaka nowuoyo. Nowacho wach mamit kabisa to bende nolitnwa. But kore gima nawacho ni kaluwore gima party leader be nyo wache dalawa. Dong kocha be nowacho ni joka noko gona kura maka jomofuwo. Lakini ok nowacho nikech wafuwo kata ni ok odwarwa. Nodwa gima moro joka kama entie. Nyaka nowachnegi gima moro gi. But jatelo ni kodwa. Kik wayie gimine ni wachono. Ka wapogre kaka ineno pogruok moro ni biro jachien moro mar pogruok biro irwa ni. To dhi chuno jatelo dhi dok kachacha mondo oyud jok ma oriwore. Moloyo noyudo jok ma ok pogore kaka wada pogore. Pogruok biro jachien mar pogruok biro karwani. To kwa biyie kaka oganda. Ni mondo wapogre. Wada dhi e gini ka wan a United Luo. Ana wuoyo kaka jalwe ODM mago to wakala kala. Lakini kaka joluo. Luo wani nyaka wabeda achiel manyo wabedo ko kaka jakom nyotho wewano. Ok wabiyie ng'ama da pogowa mada dhi obro mana dhi kende. Maybe gi percent moro 1%. But the Luo to dhi dong koriwore e bwo ker marwa ma en odong' gi randa.
mabiro nyisowa mbele ka ni koro mae kaka wadware, mae kaka watime. Omiyo adieri mantiere ni ok wanyal yie. Joka ok wanyal miyo nafas kendo ni chak dok ni wada chak waluwo bang'gi. Sirikal ni wang' wadonje ka wantiere iye ndani kaka oganda luo. Yes. Jaduong' Odongo, nitiere paro mapogore. Iyudo ka king'iyo rawere matindo, gin giwacho ni gin tribeless. Kendo giwacho ni gini neno kane thothgi ne lit ahinya ka wuod luo nonegi Kitengela, ka oganda wa nosewacho ni ok wachak wadog e ndara kendo. To sani iyudo ka rawere matindo pachgi onge ni ojaluo, pache onge ni en ojaluo, pache ni en ni odwa ng'ama nyalo loko piny Kenya. Iyudo ka negise nyaka chako luongore ni mimi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, giloko nyaka nyingi koro gino tieno kendo. Koro gin pachgi onge ni en ojaluo, en owacho ni yeye ndio Sifuna, okong'e ahinya bedo ni en jaluono. Ere gima tiyo mana ni giduogo twech achiel, giriwore gi jok ma beti gi osesudo mbele. Mano koro tich matek ma wantiere godo. Nikech adier tim manowuok ni Gen Zs ni gin giwacho kaka ne wache no. To apani ne intie noyudi kaka gik moko notimore. To jakom nowuoyo moluongo nyithindwa ni kik gibede mbele gik matimore gi. Gino nochung'. Nyithi luowa nodok moduogo piny mowacho ni gin koro gichak giringe ang'o e weche madhi mbele mag gorruok and bayo kiteni. To jaluo maneno ni bende en kore ng'e tek. Nikech iwacho kode kama, jaduong' mono ywak na chieng' moro kowacho ni nyathinde oriyo godo e ot, obet kodgi e ot chieng' mane mandamano mane timre, mana Kitengela achiel. Obet gi nyithinde e ot, kowuok mathin to koduogo to penjo ni gintie to oyudogi. To nyathine nowuok mana for 20 minutes. To koduogo to report oyudo ni wuode ogo risasi. Nyathi luo onego bedi ni owinjo kaka janyuolne wachone. Nitie sama koro wawacho ni nyathi bedo kong'eyo gik luo kitwa gi timbegi. Jaluo luoro remo. Remo ni jaluo luoro makata kogoyi gi kidi marembi ochwer, tineno ka en bende oywak ni litne. To nyithiwa masani gi tinde remo no ka ok ochwer kuomi to neno kapok ogoyi. Nyaka ogoyi mone ka remo chwer. Koro ma en responsibility mawa kaka jonyuol mag nyithindogi. Nikech nyithindogi mang'eny pod gin nyithindwa modak e utewa. Kaka janyuol onego ing'e ni nyathini en nang'o, odongo nang'o, to ang'o monyalo winjie. Omiyo mano is our responsibility mar bedo gi nyithindwa gi mondo wach kodgi. Mago be chenro ma wantiere godo. Nyithi luo, an awuoye luo ka wuoye mwa. Nyithiwa ma joluo to wabiro wuoyogo. Ma gima nyotimore Kitengela no lit kabisa. Nikiyudo tiyudo ni kendo nyathi jaluo mochako tho e gini. To gini baba nyocho wacho ni ok dogombi kendo ok odwar. Mane gimomiyo baba noyie tiyo gi president. No wacho no dhi tiyo gi president nikech odwa wacho, odwa stop weche mag mandamano, odwa stop weche moko mag tho mag nyithindwa matindo. Mane giwinjore ni mano tho ka ema nogik ok chak timre kendo. Machani ing'iyo kaka inyalo kony nyithindo manoyudo hinyruok, manotho, manonegi, nikech gino ne lit ne baba. To ka nyathi luo pod inyalo chak yudore gini, bedo malitie saidi. Mama to pod dhi chunowa ni nyaka wabede gi wuoyo moro kaka oganda. Man kama wuoyo kodi ni apango bura maduong' ma wadhi time Nairobi ka gi joluo. Ma expect ji kathin to over 10,000. Dhi bage kanye? Adhi bage Kasarani. Adhi bage Kasarani ma joluo te modak Nairobi ka. Wada bet godo. To waluongo bishops madongo dongo malemo gi dholuo. Jolejo ma ywayo liemo gi dholuo. Jaro wado bedo gi lemo gi wuoyo kaka oganda luo ei Nairobi. Nosetime piny luo Mabei. Nosetime South Nyanza. No, Migori. The last time we were in Migori. Ochako time Kisumu manochake. To gi Siaya. Koro wada time Nairobi ka. Mar go mbaka kaka oganda.
kapok wachopo elections. Wakwer nyithiwa, wawuo kodgi mondo wang'e ni election ma wang' wadhi ni opogore gi mamoko kate. Wadhi maonge baba. Baba ema nche konyowa ka lweny omoko kuodwa. Koro baba madhi konyowa ni sani onge. Kapo ni lweny utugore kodwa sani, ng'ama dwa ringire. Onge. Koro en in iwuon gi ngimani. Kaka idwa ringe e campaign, idwa ringe nang'o? En campaign mar manyo kura, kose en campaign mar chwero remo. Kaka oganda Luo, wadhi wuoye mago. Ok wabidwar nyathi moro amora mar Luo midhi ti godo. Ni dhi uneg ng'ane, dhi ulaw ng'ane, timiyi siling 500, ma kisetieko tidok kode ot bende orumo. Ok wadwar gima kamano kendo kaka oganda Luo. Omiyo waluongo, an awuon apango meeting. Odhi bedo maduong' ma wabiro lande kuonde kamoro amora. Around dwe mar 4, dwe mar 3 kae. E Nairobi Kasarani. Mondo wago mbaka kaka oganda. Wakuoye gi nyithindwa ma pod ringo ma ok ong'e gimomiyo giringo gi. Wawuoye gi jodongowa ma pod okia ni to ang'o monego bed watim kaka oganda. Mano kwayo, mano gima wan godo kendo wapange. Kaka ineni pare no, wabende wasepare. Erokamano kuom para ina. Erokamano. Achiel kuom paro ma bende osewuok en ni nitiere mbaka ma ang'eyo ni bende nogore e iti. Wacho ni Sarach. Inyiso jotelo ni Sarach. Nitiere jok ma bende neno ni kata obedo ni nitiere jotendwa mane okaw gi baba okete sirikal. Tiduogo yudo ka oganda pod ywak ni ok gine lokruok. Tadier jotelo gineno ka moko to temo kendo nitiere okenge ma bende gikawo. Ang'o minyal tim mar neno ne gin bende gichoro lwetgi kaka oganda dwaro to oganda bende obede gi wang' manyaneno gima ginyalo gisetimo. Ere kama ji dirome ka nikech kisomo moko kuom kata mana ote mayudo kae. Achiel kuom gi Bernard Njira nyisa ni e piny Luo jaluo motiyo kende en Mano Molo. Jomodong' to onge gimotimo. Newacho ni kata Siaya pod gionge gi stima. Ere gima owinjo bed ni timo maneno ni jok mane oseketie kuondego mag telo gitimo gik moganda nyaneno to bende oganda bende oya wang' gi ong'iye ma gisetimo. Ere kama romo dhi bede ka? Bwana no wacho adier kendo sapote. Isapote. Lakini ok awuoye kuom bade. Ok awuo kuom Wandai e wach stima. Adawuoye kuom Luo wate. Joluo wate. Joluo mane telo nigi wich kuot. Ni katimo ni to oganda mamoko dhi nene ang'o. To oganda mamoko gi to timo ma kata nyaka jaywecho gin godo ofis gi kacha moko dhi kata skul. Mano gima wan bende wakwayo jowa mantiere kama gintiere. Ni onego bed ni gimbe ging'iyo ogandawa. Nikech ogandawa ne momi bedo kanyo. Mondo no wayud kom mar pesa ni. En nikech lweny manyo wagoyo kaka oganda. Mane mani kwe wago ni kaw ka. To samise miye nikech iyude oken mari, iyude nikech lweny mane jomoko goyo nika. Onego bed ni koro itiyo gi gini mondo ikony oganda u. Na 70% onego bed ni wuok thurwa. Ok ni koro wich kuot moro gin ga go ka makata sama wuoye kodini. Nyathiwa ji hinyore. Sama wuoye kodini nitiere jowa matiye sirikal. Ma bende dongo kabisa. Timayo gi kombe gigo. Imaye kome manye nitiere kata ka en director kamoro. Tikelo kabila moro. Tiketo to en ing'ise ni koro bed assistant. Ok wariembi. In bed assistant. Moro nyo en CEO kamoro. Igole ni in koro kama intiere ni wagoli. In koro wateri ka. Tikelo kabila machielo. To samoro jaluo emotelo negi ka. Ka joka onge gi wich kuot, ang'o mi wanto waneno wich kuot, ok wada konyo nyithindwa. Koro ma to kwayo na ma wakwayo jowa mane tich te. Tiji te, kata na orne gi messages ka ni bana, eri ndiko ji karu kanyo, miya kata nafas mag nyithinda 3, wakaw nyithi ugenya achiel, wakawe nyathi Homabay moro achiel. Niya, ogai, manya kamoro kiwinjo takonyi, dhiro, lakini karwa ka to onge nade. To in ma in e teko. Tij ywecho ok nyal kosore kamoro amora. Tich mar ofis moko mathindo gi. Ang'o ma mono jowa ok onego penjo. Gima wada timo en nyaka wamany jowa. Mondo wawuo godo ni sama intiere kanyo en kanyo kwa muda.
to dego beni kuwuok to we jomoko miwacho ni kanyo ng'ane ni kaka kiwinjo iri wacho kuom Omolo no an ok awacho jogo wacha gima dieri nikech jong'a misi ni kata gweng'wa kidhi ogedo ni ji joma moko gi ok wawinji kit kaka koro kar pesa ka to kwang'e kaka pesa wuotho but aneno stima korwa to e tok dalawa aneno ka stima ringe maber gweng'wa pok dalawa to kia gimomiyo giluoro lakini adhi manyo badi mondo anyise ni ok onego bed ni awuoyo e TV alande mamit kama ta onge stima mano wandai wandai koro mbadi ogol pesa mondo wayud stima jowa gi te onego ng'i piny luowa bed wich kutwa ket kando chuny moro mar ni ang'o idhi wach kuma ng'ocha wawe gini oganda manomiyo yudo tijegi gikaw oganda wa gimi tich gikaw oganda wa oyud tije kamoro amora ma gintiere maka kit kanyo be okine permanent kinyi goli kanyo iteri kama chielo asto jowa ma bende madongo iwilo gi bende onego bed ni gichungo ok onego bed ni in kanyo in director kori goli teri assistant to ng'atwa ema samoro telo mano sida kichaki dhi kendo kamoro chaki yudo ka the same problem koro mata kwayo jowa mane telo jaduong' Badi jaduong' Wandai Omolo Raymond PS Oluga Osanyo kosiluonge ni ng'a en go Osanyo koso Osinya en be en PS kapok wadonje mathindo gi gine magine chuny le jaduong' Ker wacho ga ni kichamo malo kucho cho chuny ichamo chuny to ombich bende dhire piny ka jopiny oyudi ging'inwa kaka nyithindewa moko nyalo donjo kuonde mamoko mondo at least kata ka koro kiny wabedo empowered kiny ng'ato nyalo chung' to wacho ni Mbadi kanye in kama nyiwe dhana par Mr. Wandai an masani ago kodi mbaka ni kane in tich an mane rwaka to ne uketwa ji adek sani wasemedo dhana 8 igo mbaki maber tich to gitiyo maber lakini korka ndiko jini to giluor koro luoro ni giket kando gichal kaka joka timo makata wich kutonge kata mana jowa mwariwore godogi gin bionga ibu ka en kamoro to kela imi appointment kata kapok itimo interview wambe omiwa appointment wabiro timo interview ka wan e tich nikech ine ma ine telo iru kamano Chieng' Odhiambo wacho ni onge tiende goyo koko ni sirikal ok owuogie to joma oketie ok ojawore ni tiyo ne oganda wacho ni wadwa nderni wadwa stima wadwa skunde osiptende ok mana bede sirikal to gimwa yude onge ma chal ni makelo mirima ne oganda mamiyo gidhi giriwore giwacho ni waonde Osifuna mano tadier but wami jogi time wami uru jogi time ok ng'ato nyal timo gimoro dichiel ising'e ni kata ka ging'iyo korwa ma to koro wakuodho kaka oganda ng'ani en Kenya mzima otiyo ne jo Kenya te koro ok nyalo wacho ni dalau ndara rache ok olosi to kidhi Siaya tijao Mabei tiyudo ka Mabei loso kamoro iloso nitiere kuond ma gin bende wamiu jowa gi time kik wamigi press ahinya but gin bende nyaka ging'e ni kama gintiere no gin kanyo nikech wan gima ginyalo timonwa onego gitim gimi first priority ka nitie ndara monego bed ni loso madhi Kano to moro nitie monego bed ni dhi Lokacha ma Lokacha giwe mondo gikwong gilos ma Kanoni gini wane ma wamiyo gin kanyo mano ta support kendo ambe pod awuoyo ka jing ni jowagi oyie giwuoge oko mar box moko gitima ma extraordinary wan kodgi John Okoth wacho ne nyisna Tom ne kik wapogre gi kwero rengo kod Babu ni ok ochuno ni nyaka wabede opposition milele na milele giwek pogowa e pachi ineno ka chal ka gima orengo gi Babu pogo joluo kaluwore gi janeno ne gima kijaneno wacho wach madieri kabisa nikech gima timore sani en mana lweny achielo en pogo joluo ok en national en mana pogo joluo kijuluo ni achiel to ng'wech ma jowa gi ringo to bagowa with Babu
to waelewa nikech oda chung gavana Nairobi. Nairobi oriwo kila aina ya mtu nyaka go game ne maler mondo dong e siasa. Lakini jaduong' Orengo to konego ringe ng'wejni. Ento onego bed piny ka nitiere kama ne nitiere makosa. To man jaduong' omanye Oburu mago youth leader Oburu. Omanye jaduong' Anyang' Nyong'o. Gibede piny kaka jodongo mano wadongo kwa ng'ena Anyang' Nyong'o gorengo gi Raila gin ne giwuotho kamoro achiel. Wagombo mondo wayude kaka gidhi wuotho kamoro achiel kaka jodongo adek gi. Ka nitiere gima rach, onge gima lich manyalo tamo oganda Luo koloso. Moloyo koro wuok oko ka chalo gima en makendo koro party manotiyo ne matek ni. Kendo koro goyo. Wagombo ndiyo Orengo wahero, Orengo osekedo ne ODM. But ang'e ni onge gima tamo jodongo kobed piny. Obed piny kaka obed piny gi jodongo gi. Oluong jodongo mag Luo madongo kotelwa gi Ker Odongi Randa. Gibed piny owach ni yawa. Gini to utime to anta neno kaka kato rach. Ere kaka wanyalo loso. Mane yo mar loso kata kelo kwe e kindwa kaka oganda. To ng'wech moringo ni to bago ji kabisa. Koro wakwaya jaduong' Orengo waheri ndi. Isetiyonwa waseringo kodi kane wadongo wayudo kokedonwa. Kedo neno ber. Lakini yie samoro bet piny mondo uwuo. Kotamore kok iwuog oko pok gibet piny wawinjo ni jaduong' noromo gi jogi. Moro man waneno ne ber kabisa. Kane wawuoyo gi kada duoki chien matin. Kane adhi ir ker mang'iso ker ni onego bed ni wawuoyo wechewa mag riwruokwa kaka oganda. To ker nowacho ni mane e gima ogombe kabisa. To ora kanyo moora ir jaduong' Bishop, Archbishop Ogonyo Ngede. Ne watudore ga Anyang' Nyong'o. Watudore gi Ker Odongi gi Ker party leader jaduong' Oburu Odinga. They met. Jaduong' Oburu norado gi jaduong' Nyong'o. Mane giwuoyo maber, mwaneno ka gigo picha. Joluo mor sama neno ka gin kanyakla. Koro wakwayo Orengo bendo time the same. Omanye kata ng'ane gimanyre gi party leader. Gibed piny. Kama nitiere rach mok ginyal loso ji ariyo. Jodongo nitie. Pod wan gi ker marwa pod wiye ler kabisa. Giluongo bed piny mondo ng'is kama sida nitiere. Wariwre kaka oganda Luo nikech Orengo ok wadwa noring oko. Wadwa noring kodwa e line achiel ma Luo nitie. Erokamano. Ang'eyo ni jatelo raja kom mar kaunti ma Nairobi. Inateri Kaluka korwati kodong daka moka dek kende. Samuel Ngala wacho ni chokruok madhe timore Kasarani ber, but wuothuru kende counties makaluo kendo te ka wuoyo gi youth kendo uland nyaki radio ma joluo winji. Wacho ni mane kwa mare kata chako wacho ni kapok waketo blames kuom Mbadi gi Wandai, governors watimo ang'o gi pesa mioro mang'eny counties. Kidwoko penjo no benda mi thuolo mar wuoyo hewi tulo manwane county ma Migori. Mano owacho okwayowa mondo wadonje piny Luo. Mamano endo to gima watimo. Sani wadwa ni joluo konde te wantiere gi cham jokombe wa mar kila counties. Wachwa ni en wach ma wawacho ga kanyakla. Koro ng'ama biro gole oko en ker marwa mabiro wuoyo koro gi Luo, the Luo ma wate. Nairobi anta temo kabisa kaka ogai mar jo Nairobi. An gi meetings kila konde ma awuothe constituencies to wawuoyo wago mbaka. Wawinjo weche kaka pach jo wachalo. Emane gibiya paro mar mondo koro waluongre te. The same timore kata kuond ma gintiere go. Koro gigi te ni sawa. Gik matimore manotimore Migori ento pok awinje okan gadi. Nentiere ywaruok lweny mano moche kind governor Chilako kachiel kod jatenda kata jaod bura ma Suna West Peter Masara no gonya katia gas kendo nitie jok mano hinyore. Sechegi magitimore ka nitie jok maparo wacho ni to mapok wachako kata mana wechego ma campaigns yiero pod nitie hige manyien to jopiny bende rito mondo ne ni to jotelo manwa yiero gi timo nwang'o to sani jowa iwinjo ka nitie moko mosechako lweny bedo nade ka.
Lweny moro nitiere e Nyanza waka. Pesa moro wuotho e ground ka. Pesa moro nitiere mowuok mar ketho Luo. Oya kanye. Pok wang'e kumoaye lakini entie. Ema nwadwa ng'eye mondo wanone, lakini pesa moro to nitie moole i Luo ka. Madwa ketho Luowa. Koro mana kwayo ogandawa ni kik wayie. In koro winje lweny ainano. Ere kaka MP dwa gore gi gavana. To pok awinjo kama Masaro wacho ni dwaro gavana. Okine ka en tulo moko mathindo thindo mar ng'ato neno ni ng'ane nyona. But kaka wan kaka koro bila makura winjan ko kanyane liel koro gik mang'eny nyo ba. Lakini ok dang aduok penjo no sani ang na wuoye gi ker mara konyalo dhi luongo jodongo go mondo bed godo piny nikech en jogo kogo simu to chopo ire dakika no. Koro kidhi wuoge ker. Bende ang'e ni yud thuolo mar nono matut ng'e kaka notimore kaka weche nobedo. Erokamano ahinya. Ng'e twak marwa ose gikache giko mara mi thuolo mar nyiso nyikwara mogi wach mogik jaduong' to. Erokamano nyikwara mogi ajwang'. Amor kuom yudo thuolo mar wacho kodu. Koro an gi nyinga mana kaka nowachni iluonga ni Tom Odongo. An ogai ma Nairobi. To kwayona oganda wa duto mar Luo. Wabed uru e achiel jodalawa. Wayie uru ni Raila nyotho to wewa ka wan e achiel. Achiel marwa no ema biro konyowa kaka oganda Luo. Omiyo gimoro amora matemo pogowa kik obed pesa. Ko pesa obiro cham pesa lakini doge odi. Mana kaka guok kanie dala ni ka kech kae to dhi ka jirani ochiemo to duogo nindo mana e dalagi. Omiyo waduoguru wariwre e dalawa ka wabed uru gimoro achiel ka wan e bwo jatendwa miluongo no Ker Odongo Randa ma en ker mar joluo dunia mzima. Ka weche nitie matek wachopo godo kuome to en momiyowa yo mwanyalo luwo. Mag jo siasa bende wabiro ng'iyo kaka wadatimo siasa wang'ni e piny Luo ka gi kwe ma wayud kombe mang'eny moloyo mane wayudo ka mana ka wariwore kaka oganda Luo. Erokamano nyikwara Mogi Ajwang'. Erokamano jaduong' Tom Odongo, chairman mar Luo Council of Elders Nairobi. Nyakura Mgajwang', erokamano in bende kuom ketera Mogi TV chenro mar rameny piny. Aneno kanyo ka kolo wacho ni orengo ok pog ODM en mani ODM iuso to mana ema ok odwar. Jono wenye wacho ni openjo jowa ma wacho ni onge gima timonegi. Nitiere matimore kik waendere ahinya. Nitie tije ma jotelo mano ketie kuondego mag telo. Nitie gima gitimo ka bende wacho ni omegi mana thuolo gimed chwalo lwetgi gi tich ma gitimo ne ogandawa. Kwa Mgajwang' mano kema kelo giko mar chenro mar rameny piny orom kendo sade ke chenro mar oimore nyinga Lydia. Okay, horitu masane. Nyikwara Mogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka